Jatend piny William Ruto tieko limbe mare Mandala Beach e kaunti ma Nairobi, kama bende noyudo thuolo mar limo gwenge mopogore opogore, ka bende otemo chako sero ombulu ne yiero mar higa mar 2027. Nyakoromogi bende migawo mar thieth osingo ne Jo-Kenya ni yedhe nitie, ahinya yedhego magayo pek mar kute mag ayaki manyalo romo Jo-Kenya maromo milion 1.4 nyaka higni 2 kochakore kawuono kata kochakore gi kindeni. Kopogore koda mano, bende jotije mag sirikal koro buono mar bago ng'anyo mar tipo e pacho ka kotenore koda wach mar okumba mar thieth magiyuak ni kata bed ni ng'ado gi osara dwe ka dwe ok giyud thieth mochiko kuro kaluwore koda omenda magigolo. Warang'ane weche ma omiyo pek chenro en maroimore. We are pleased to report that we have secure stock levels of key ARVs and testing kits with supplies ranging from several months to close to 2 years. Migawo mar thieth ochako chwalo yedhe mag malaria, TB kaachiel kod mag gayo kute mag ayaki e gwenge ma pacho ka. Next week on 18th, we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. Riwruog lakteche KMPDU kaachiel kod mar jopuonj KUPPET obono dhi ng'anyo juma manyien e wi ng'ikruok mar okumba mar SHA. Doho mamalo dagi reso gavana ma Meru Kawera Mwangaza tok puodho thicho mare e apisi. Machiegni koromogi watwake na mar ote machok mana 3:600 bende yudwa e mbui mopogore mag oganda achiel kachiel, mbui mar YouTube, Facebook, Instagram, TikTok achiel kod mbuino mar X. Machiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Tend migawo mar thieth ochwalo ayanga yedhe mag tuo kahera mong'ere ahinya kaka TB, mag malaria kod mago mag gayo kute mag ayaki. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa oyango ni piny Kenya ni kod yedhe ARVs moromo, kendo migawo no pod manyo yore mag jiwo aguch yedhe kokalo e riwruoge ma pacho ka. E kar kambi kano yedhe ma Meds boma ma Nairobi, tend migawo mar thieth nochiwo ayanga yedhe mag tuo kahera kata TB, malaria kod mago magayo kute mag ayaki kata ARVs madhi e counties mopogore opogore pacho ka. Yedhe go igeno ni biro konyo oganda Jo-Kenya moloyo to mago maonge kod nyalo. Malaria remains a leading cause of illness in Kenya with over 3.5 million cases annually. These commodities we are dispatching will support high-burden regions, particularly in Western Kenya, the Lake Basin, and the coastal areas where malaria prevalence remains very high. The impact of today's flag-off extends beyond immediate disease control. It is a step towards data-driven healthcare delivery in Kenya. E kindego, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa noyango ni piny Kenya ni kod ARVs moromo machwalo piny Kenya kuom thuolo madirom higni 2. We have secure stock levels of key ARVs and testing kits with supplies ranging from several months to close to 2 years. Specifically, we have adequate supplies of TLD, pediatric ARVs, nevirapine suspension, and other HIV testing commodities. Kaluwore gi Barasa, kata obedo ni piny owacho kod migawo mar thieth osegoyo kang' e dino rode ma e sekta mar thieth ahinya to yor omenda. Pod nitie okenge mowinjore kete tim mabero sekta no, moting'o neno ni jogo manigi kute mag ayaki tiyo gi okumba mar thieth kod medo tego chenro mag thieth pacho ka. Integrating HIV patients into the National Health Insurance Scheme, which is the Social Health Authority SHA, to ensure swift distribution of essential commodities and also health service delivery for people living with HIV. Dr. Andrew Mulwa, ma en jatend NASCOP, oyango bende ni yedhe go gin manonyiew kapok jatend piny Amerika Donald Trump ogolo chik machungo sir. Kendo moko kuom yedhe go nodonjo pacho ka chik makamano osechak ket e tim. Procurements for HIV, TB, and malaria takes between 3 and 6 months. So all these products had been procured, and a lot of them, some of them were actually delivered during the stop work order period. Others had been delivered just before. We are not talking about drugs that are in shipment. The drugs are here. What we did not have is the distribution mechanism. Meds did not have the authority
or the free hand to distribute the products. Korka kore, jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni nopuoyo okang' makamano kendo medo ni nitie dwaro mar jiwo sirkande mag counties mondo chiw yedhego e yor ler kendo kaka owinjore. It is important to urge the county governments, the faith-based facilities, to ensure fair, efficient, transparent distribution of these supplies. This is to avoid stockpiling in certain facilities or by specific individuals while others are suffering. Magi timore e kinde ma piny owacho potemo manyo kendo bero aguch yedhe kaka achiel kuom yore mag chung' kar kendgi e kinde ni masir mawuok e pinje ma oko neno ka gima duono. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko jotije mag sirikal obuono dhi ng'anyo juma manyien ka sirikal oremrio chenro margi mar thieth ma sani kelo achiedh nade mathoth e ngimagi. E romo mopogore, jopuonj kod lakteche ywak ni sirikal oserem chwalo omenda ming'adogi ne okumba mar thieth, gima koro mono ute thieth chiwo thieth madwarore ne jotij sirikal. Solidarity. Jotije sirikal e sectors mopogore medo nyiedhore oko kendo ywak kaluwore kod okumba mar thieth magiwacho ni ok tinegi. Jopuonj, obila, lakteche kod jotich mamoko ywagore e wi rem yudo thieth makare bwo okumbano kata obedo ni ng'adogi omenda giko dwe ka dwe. Riwruok mar lakteche KMPDU obuono luongo ng'anyo mar tipo mar jotij sirikal duto juma manyien ka wachgi mar okumba mar thieth ok olosi. We have resolved, both as KMPDU and as UKCS, that next week on 18th, we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. Then we'll proceed to the Ministry of Health, then we'll proceed to the Ministry of Public Service, and then to Treasury. Kalore kod lakteche go, duol mar SHA lero ni omenda ming'ado jotij sirikal ok chopnegi kata obedo ni magi duto gin bede sirikal. So a government deducts the money from the employees and say that they have not remitted to the government, and therefore the government decided not to give services to the workers. You had the governor of Makueni berating the minister yesterday about SHA not working. Shame on him. They are the very, very people in the counties who deduct money from us and don't remit to SHA. SHA don't pluck money from trees. Gichwang lakteche go lero midhiero ma jowadgi kalo e temo manyo thieth ne gin kata mana johera maggi. I have a colleague who had a baby admitted at a hospital in an ICU. And he could not even get the admission, first of all, because he was told his cover is inactive. Another lady from the Ministry of Health, another senior doctor, went to Aga Khan, also turned away. Another doctor has cancer in Meru, was due for a procedure in one of the city hospitals. Could not get them. Didn't have $1 million for that because there was no cover. We had to fundraise. Komachielo riwruok mar jopuonj sekondar Kuppet obuono dhi ng'anyo thuolo mar ndalo 7 mabiro e wi gowi mar okumbagi mar thieth ma sani osechopo bilion 11. The government has not honored part of its deal. Remember when we went on strike, we signed a return to work formula to return the medical capitation in total of 22 billion. Some little money was released in September to fix the teachers' capitation. Up to date, the teachers' capitation has not remitted 8 months after. Kotende ko jagoro maduong' mar Kuppet e yor kojolo Moses Nturima, jopuonj go sani olornegi yudo thieth e ute thieth mag ji giwegi kod mag kanise, gima koro hinyo ngimagi. Teachers are now forced to queue in public hospitals, which public hospitals, you know, are inadequate in terms of medication and in terms of facilities. This means that teachers are sick, and when teachers are sick, they cannot attend to the students. Magi timore kinde ma obila bende osebedo ka ywak e wi okumbano magi wacho ni hinyo ngimagi kod mag joheragi. Kopogore gi mag thieth, en jatend piny Kenya William Ruto tieko limbe mare mandala beach e kaunti ma Nairobi kendo kwayo jo Kenya gi yor angera mondo bi oyiere kendo e yiero mar higa 2027.
Ruto manalimo kuonde chung'od bura ma Embakasi Central, West kod Kasarani ogo debe mare ka onyiso jodak mag Nairobi chenro mag dongruok ma sirkal mare osekete tim kaka chenro mar gero udi manyasani, okomo mar thieth mar SHA kod chenro mag konga peyni e bore Nairobi. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino luwo limbe Ruto kendo losonwa lipodni. E odiochieng' mogik mar limbe mare mar ndalo abich e kaunti ma Nairobi, jatend piny William Ruto olwaro utego mag josiasa mosebedo kase kuom chako campaigns mohiu higni 3 motelo ne yiero maduong' mar 2027. E kar chung' od bura ma Embakasi Central kod Kasarani, Ruto gi rieko okwayo jo-Kenya mosebedo ka miye nyinge mathoth mondo omiye nyinge 10 kaachiel kod higni 10 ka jatend piny. Lakini hata nyinyi si munanitesa na majina mingi. Si mutaniua jameni, mutanimaliza na majina. Sasa mimi nataka tukubaliane. Watu wa Embakasi, mimi nataka tukubaliane. Si ndio? Nimekubali muniongezee majina mpaka ifike 10. Itoshane na miaka 10. Ama munasema namna gani? Sasa majina ndio ile mpaka hata jana naona mumeniongezea ingine. Kakayo mar kwayo jo-Kenya ombulu, Ruto opedho rekod mare mag weche mag dongruok mosetimo kagero udi manyasani ma nengogi oyueyo, kelo okuma mar thieth mar SHA kod kongo apeyni maricho e kaunti ma Nairobi. Si mulisema nisomeshe watoto? Si nimepanga mambo ya madarasa? Si nimepanga mambo ya walimu? Si mulisema nipange ajira ya vijana? Si nimepanga affordable housing? Si nimepanga climate works? Si mulisema nipange mambo ya afya? Si mimi naendelea na kupanga mambo ya SHA? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua kule mbele? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Kila mtu na kulingana na kazi yake? Ama mnasema namna gani? Si namna hiyo? Rais amenipatia bilioni 2. Zile barabara za kuingia mitaani tuzitengeneze. Tupigie rais wetu makofi kwa kufanya hivyo. Magibiro ndalo machuok kende bang' ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Rigathi Gachagua sayo William Ruto kuom tiyo kod limbe mage e pacho kae e timo campaigns mohiu. Limbe mar Ruto e kaunti ma Nairobi en limbe mare mar 4 e gwenge ma ogai mar ODM Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa nyaka ne ODM kod sirikal mar Kenya Kwanza chak tiyo kanyakla. Pod okoyangore Ruto dhi limo gwenge mage bang' Nairobi e kind gwenge mag Masawa kod gwenge mag Kaluo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chalo kagima sim ne gavana ma Meru Kawera Mwangaza tok do yango ni chenro mar thiche okwe telo ne oluwo chik. Jang'ad buche Bahati Wamuye oyango ni kata thicho mane Senate otimo higa mokalo ne ni kare. Kawera ne odhi e doho tok Senate ne thiche oko kowacho ni chik ne ok olu e chenro mar gole e apisi. Isaac Okech ni kod mathoth. Kamae kaka ne chal, bang' ng'eto mar doho mane ochung' ne thicho mar Kawera Mwangaza ne otim kokalo chik. En mor ma bende nochopo nyaka e boma ma Meru, ka wach mar doho ne ochopo negi ka giwacho ni gisiro ng'eto mar doho. Magi timore tok jang'ad bura Bahati Wamuye yango ni Senate ne oluwo chik e thicho oko Kawera Mwangaza tok bura mar dwe aboro higa mokalo. A declaration that the actions of the respondent to allow voting on the motion for removal of the petitioner from office on 21st August 2024, a day not gazetted as a sitting of the Senate, contravenes its constitutional mandate. Hence, the resultant resolution to remove the petitioner by way of impeachment emanating from the proceedings of 21st August 2024 is ultra vires, in law, thus null and void. Omedo ni kwayo mar Mwangaza e wito oko ng'eto mar Senate ne ok ochopo dwach chik. Bende ka wito oko weche mane Mwangaza olieko ni ne ok omiye thuolo ma oromo mar chiwo neno mare, ka doho kwede kod chwalo buche ariyo e nyim doho ma Meru kod doho ma Milimani. The Gazette Notice number 10351, volume CXXV1, number 130, dated 20th August, published on 21st August
2024, and issued by the respondent communicating the decision and/or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. Senate higa mokalo ne opuoyo dwaro mar MCS ma county ma Meru mar thicho Mwangaza ka senators 26 nosiro ketho adek mane itudo godo Mwangaza. Mwangaza kokalo e okinde Elias Mutuma okwayo doho chungo ng'eto makamano mondo giyud thuolo mar chwalo buch ywagruok. Isaac Okech, Ramogi TV. Gavana Masia James Orengo opuoyo kanyo mag duond buch ODM kuom chung' motegno e mise manochuoge kata bedi gi kale midhiero ma opogore. Orengo wacho ni duond buch ODM en achiel kuom duond buche ma osetegno kabisa e pinje Afrika ahinya nikech chung' mare mar tiyo ne jopiny. Kotwak e gwenge mag Siriwo Central Game Ward kinde mopogo kothe ne jopur makono, opuoyo tendo gai mar ODM Raila Odinga koyango ni telo maber mosemiyo duond bura no ochung' kar tiende kedo ne ratich oganda jo Kenya. Omedo ni sirikande bende timo manyalore chopo singo ne jodak ma kaunti no. Chama cha ODM ndio chama kikubwa Kenya hii na katika eneo ya Afrika Mashariki ama Afrika Kusini. Hata ukienda Afrika Kaskazini kupata chama ambao ina nguvu kama ODM haiwezi kupata. Na sisi tuna chama, tuna mwelekeo, tuna itikadi na tuko tayari kufanya kazi. Ni wananchi kazi. Na pia nashukuru kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na chama chetu wamesema ya kwamba chama ya ODM bado ni chama imara. Okay, chama minyalo muonyo. E kaunti ma Kisumu ni kanisa kwa jo Kenya mondo lamne kwe kinde makoro jatend piny William Ruto kod Raila Odinga oriwore mar tiyo kanyakla. Magi ne oyangi romo mar alam moriwo jotend siasa kod jodolo mopogore e boma ma Kisumu. Esther Ojwang nigi report. En alam mane obagi e alap ma Moi Stadium e boma ma Kisumu, kama jodolo kod jo siasa no chokore mar lamo ne piny Kenya obed kod kwe kanyakla kod dongruok. But we are going to restructure. Lakini tutaenda kuleta huo mpangilio. Jadolo Julius Subi okwayo jo Kenya mondo oket kwe kinde duto ka olero ni kokalo kuom ogirimiti mane jatend piny William Ruto kod Raila Odinga oketo, jo Kenya koro nyalo bedo gimoro achiel. I just want to encourage all of us as Kenyans, let us pray for the peace of the nation. Let us live in peace with one another. This country has a great destiny, and we are the stewards of this nation. So let us live in peace, and let's live in hope, and let us pray for our leaders. We thank the Lord that memorandum has taken place because it has created unity and peace. No single nation on planet Earth, however brilliant people are and however hardworking they are, can prosper without peace. Jalup Governor ma Kisumu no siro kwayo no ka onyiso jopiny oket kwe mar siro tudruok e kinde ma ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto tiyo kanyakla. Gima duong' ahinya en ni wakwayo kwe nikech kwe no ema nyalo miyo gimoro amora maber. Kata nyalo miyo development mora mora kata dongruok mora mora timo bedo. Koro kawuono ni walamo ni mondo ogirimiti mecho kote kogno gi jatend piny William Samoei Ruto kod jatend piny ma bunga gen Raila Amolo Odinga ogirimiti no mondo oti omi jo Kenya thuolo mar dongruok kata thuolo mar timo tije giwegi mondo gine ka gintiyo. Yes. Bishop Ogonyongede mar kanisa mar Power of Jesus around the world to korka kore olero ni county ma Kisumu biro dhi kare e chenro mag dongruok mare. God will heal the land of Kisumu with a spoken word from Apostle Julius Subi. I believe that many good things are going to come out of Kisumu. And what they've come to do today is to unlock and open up portals in the dimensions of the spirit. Kisumu is strategically located. We have a lot of potential, but the land is barren. Our factories are barren. We have a lot of unemployment and a lot of frustration. It is our prayer
that after this meeting we are going to see a shift. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County. Report mar Esther no bene materowa e yue mokwongo chenro en maro imore. Ramogi TV an makaluga japenga chiel ma bom center nene yo makare kata kamano an kodi nyaka giko erokamano. Youth leader Eriko Pepo mawuoka Julu Wangira neno Ramogi TV mos kod baba ne Pastor Michael Opepo. Ramogi TV Sim Rosanna bedo mos gi weche manyien an Felix Ochare kani kanga. Ramogi TV anotis ondeyo kani cham gi wadu Ramogi lernde mosna umorina gi jaduong Orejo kani aora dek. Erokamano nyanya kwa Ramogi kikidhi mabor podwa duogi weche mamoko. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Teacher beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jao maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wangne kawada kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokol instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa choni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kututimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo jopur kaunti ma Homa Bay koro yudo sir mar masinde manyasani mabiro konyo chenro mag pur kod pidho jamni. Matok riwruok moro mar ji giwegi riwo lwedo kendo migawo mar pur kaunti no kaka achiel kuom yore mag konyo tieko midhiero mosekwako jopur. Ma e kaka jafwambo mar Walia Beach noeko sigana no.
E kinde ni ma jopur dhi nyime kod chenro mar iko puothegi, kamoko bende dhi nyime kod komo nyaka ne koth chak chwe kor gwenge ma pacho ka. Migawo mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay koro yudo mijing'o mar medo bero sekta mar pur kod pith jamni bang' yudo masinde ma nyasani ma ibiro tigo e choko nonro mopogore weche mag pur kod pith jamni mar konyo tieko midhiero moko ma osebedo ka joko jopur e kor gwenge. Chenro no ma ong'ere ni Agrivo ma isiro kod migawo mok mar piny owacho ma ong'ere ni Enigma For Limited, ka masinde go ibiro tigo gi jogo marango weche mag pur e kor gwenge, kendo gibiro bedo ka gichiwo lipodgi ni migawo mar pur e sirikand kaunti mar konyo ting'o malo sekta mar pur. There are so many activities. 70% of our economy is agriculture. So with the technological advancements like artificial intelligence, IoT infrastructures, we're able to leverage on those sort of infrastructures and technology to ensure that agriculture takes a leap a frog leap forward in terms of productivity. Chenro no biro nywando pur mag kothe mopogore, pith mar jamni e kor gwenge, kaachiel kod pith mar rech mosebedo ka dhi nyime e kor gwenge mopogore e kaunti ni. Ka riwruogno wacho ni nonro mabiro wuok kuom jopur biro konyo sirikand kaunti e neno kaka inyalo tieki midhiero moko mosebedo kokwako sekta no. Ka kaunti ong'e gima timore kata ka nitie tuo moro mowuok, kaunti kong'e in good time to ginyalo act. Koro mano e kony mwadwa kelo gi infrastructure mwakelo kawuono gine terminals madwa miyo extension officers mondo ka koro sama gine tich cha to data biro ne county in real time. Kobiro ne in real time to koro gima timore ni county nya pango, nya plan maber kaka nya konyo jopith. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga mane osidha yanga masinde go wacho ni chenro ma kamano biro konyo miyo gi mijing'o mar medo bero sekta mar pur kod pith jamni kod kaka ginyalo tiko midhiero moko ma osebedo kokwako sekta no. Gibiro wuotho e county ka gichoko the data mondo ginyiswa ni to tuoche mage ma ketho chambwa ma hinyo dhowa kata gik tabu mage mantiere joma pidho rech gini gik mathindo gi kae to wabiro choko gi to koro data mwabedo godo no biro konyowa mondo wang'e ni to pesa maromo nade mwanyalo keto mondo wakony godo jopur mar dhok, jopith mar dhok, jopur mar cham gi jopith rech mondo mi wane ni to ere kaka diang' wakony jopurwa gi mondo otim pur maber kaka ohala. Bende ne gitiyo kod thuolo ma kamano mar jiwo jopur mayudo kothe manopogi kod sirikand kaunti mondo chak chenro mar komo e puothegi e kinde ma koth pod dhi nyime kod chwe pacho ka. Ka diponi ni yudo kodhi, kik imuoch e us kodhigo. Ka ikomo gi koth mokwongo mar ariyo mar adek to ibiro yudo ni chiegni yield mari biro yude 100%. Nyo wachopo kuom jopur manyalo romo 800 e ward ka ward ma kawariwo wards waduto 40 mane Homa Bay County kanye wachopo jopur 32,000. Nyo wachiwo negi kothe maromo tan 133 ma wasechiwo kendo sani koro wajiwo jopur mondo rire gi koth oket kodhi e lowo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties 19 e piny Kenya madhiro sire weche mag keyo pi kod keto ler kowuok kuom bengi mar piny mangima chenro ma dhi muonyo omenda maromo bilion 55. Mana ka jafwambo mar kaunti ma Migori George Malero chenro ni ibiro tieki tok higni 6. E chenro ni madhi ka higni 6 mageto counties 19 e piny Kenya mangima, counties gi ma oting'o county ma Migori idhi pogne omenda ne kalore kod mijing'o magiketo e yorego mag keyo pi kaachiel kod keto ler. County ka county dhi do bath omenda ne maromo bilion 55 kalore kod kwan familia manyien ma otudi kod pi maler. The Kenya Water Sanitation and Hygiene program, in short KWASH, is to address sanitation, water challenges, as well as elimination of open defecation across the 19 participating counties. Country needs around 998 billion, that is close to 1 trillion, to be able to have universal access to water and sanitation services across the county. Kaka county, one give programs, we implement go water projects. So as we implement our projects, the main thing is to look at how many people may access safe water at a distance of
not more than 500 meters. Matinde ni onego increase connections, to onego increase water kiosks gi water points makoro ji nyalo access go pi e yo mayot. Kuom familia achiel manyien motudi kod pi maler kata manyalo yudo pi maler ondamo mok ng'eny ne mita 500. Kaunti ka kaunti dhi omenda maromo $40 men gana 5 omenda mar Kenya. For every household ma access safe water, a program ni onego omiwa $40. Koro pesa gi ka wa translate into Kenya shillings gin pesa ma nyalo konyowa mondo wamed implement more water projects e county. Gavana ma Migori Ochile Yako Mori kone wuoyo e kindomo kod apisas mawuok e bengi mar piny mangima ka achiel kod apisas mawuok e piny wacho malo ne wani chendo ni maisiro kod bengi mar piny mangima koro dhi jolo chendo go make opi e kaunti ma Migori. We already have in our budget a significant amount of money that is able to start us off for the implementation. To promise the people of Migori County that incrementally you will be less thirsty, you will be more healthy, and you will also get better sanitation. Director Migano ma pi e kaunti Migori Julieta Dhiambo wach ni gigeto tudo ji mathoth kod pi mondo giyudo omenda maromo $200 mar bath omendani e kinde mar higa achiel mabiro mondo gimed tiyo godo e keyo pi ne oganda. Gama waneni watarget ni mondo wanyal connect ji kendo wamed joma yudo access to sanitation services mondo miye financial year ma wadhieni wayud around 200 million. Nikech omenda ni bende kodhi pogni kembego makeyo pi makare ne oganda mondo gimedi chendo makeyo pi makare ne oganda. Adhiambo wacho ne gigeto tego kembego mag pi kaka mano ma Migori Water and Sanitation Company mondo en bende oyud bath omendani ma onyalo tiyo godo e medo keyo pi ne oganda. Lipot mawuok kuom migaono mar pi e kaunti ma Migori yango ni mana maromo 54% mag oganda e kaunti ma Migori ema yudo pi maler kata en kaunti ma Migori geto medo kwanne nyaka 64% e kinde mar higa achiel mabiro. Joma nyalo access safe water gina 54%, to watiyo matek mondo mi higa ma waneni wachore gi another 10% so that more people can benefit from having access to safe water. Wangeni pi en ngima kendo sama safe water is available we reduce kata disease burden in county ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jogede kaunti ma Kisumu ne oyudo tiegruok e wi chike mag gedo ma pacho ka ma itiyo godo kokalo e oboke moyiedhi mar migao mar udi. Tiegruok ma kamano ne otako duol mar National Construction Authority mane otayo tiegruok ma kamano kaluwore kod puoth ne chikno mar gedo. Gimedo ni en tij counties mar puodho kit gedo kendo kochakore tarik 1 dweni utete migero gibiro neno ni otim kare kaluwore kod chike mane opuodhi. Things are followed. The consultants are just to guide. The Catholic, what is the strength and fire rating? I think we just want to conclude. And chief officer are Catholics. So you do whatever. County government is the approver of building designs. We will strive to ensure that we approve according to the provisions of the new code. We shall do both from our side using our enforcement officers to ensure that there is compliance. 1968 is a long, long time ago. Some of the technologies which are in place now were not there in place. Even things like electrical were very far-fetched those days. We have also moved from specifying the size and the kind of material to performance specification. Because when it comes to safety, it's a security issue. And on security, usually we say there is no compromise. We must ensure that our people are safe. And we want to ask all our people to follow strictly, adhere to the code, so that whatever buildings we construct, whatever structures we put up, are safe.
Maloyo jopuonjre 700 masomo kata masomo dho German e mbalariany ma Tom Mboya kaunti ma Homa Bay yudo tiegruok e yore mag tiyo gi pesa kaka owinjore. Jopuonjrego biro tieko kit tiegruok ma kamano dwe mar 5 higani motelo ne chenro ma sirkal nigo mar biro terogi e pinyno dwe mar 6 ne thuolo mag tije. Mae itimo e tudruok piny Kenya kod mar German mar chwalo rowere manigi lony e chenro mopogore yudo tich e pinyno. Each one of you just clap for yourself. You already proud. Yeah? This company, okay, that's how competitive your services are going to be sought. Okay. We have an initiative called Chanuka Jipange na Opportunities. This means that you need to be enlightened, organize yourself so that you tap into the opportunities available. But for today, we came to encourage them to learn other skills. For example, know yourself, understand who you are, because there are many different cultures. You're going to meet a different culture. So understand yourself so that when you go there, you still remain the person that you are. They are needed to do at least 3 exams, which is up to B1 level. We have done so far A1 and A2, and now we have started the syllabus for B1. After about 2 months, they shall be ready with the B1 level. It shall make them more proficient so that they can take up the job opportunities in Germany. Us being students, and we are soon going out there in the market to find jobs. So it's very important that we manage our income well, invest, and also be able to help ourselves and those who are dependent on us. Oganda jo Kenya maonge tije noyudo thuolo mar romo kendo twak gi jogo mandiko ji tije e pacho ka kod pinje maoko. Romo kamano notimre ka tiegruok mar Kenya Water Institute kama migepe mopogore opogore mandiko ji tich nochopo kendo chiwo puonj kaachiel gi thuolo mag ndikruok ne jogo mamanyo tije e pinje maoko. Rowere moyuoro romono opuoyo okang' mane sirkal okawo mar kelogi kanyakla kendo tudogi kod migepe mandiko ji e tich. Furahi sana siku ya leo na siku ya jana kwa hii kampuni ya kama hii agencies ambayo serikali yetu kulingana na waziri ya mambo ya immigration ametuletea hapa na imeturahisisha kama sisi watu ambao tumetafuta kazi kwa muda. Tumetafuta kazi kwa muda kwa sababu mimi nimemaliza kama miaka 2 nilikuwa kwenye East za Kenya, so unajua venye vijana hatuna kazi. Matters job seeking. I had this opportunity from a friend of mine who also happens to be a student at this institution, but he's an alumni. Kaodho nam chumbi eni moko kuom derepe mag loche matingo sike kowuok e wath ma Mombasa koro ywago lwasi marach mar tich gino magikoni miyo thoth masiche mag apaya timore. Kane giloso bonje Mombasa, derepego koni thoth gi luorore pinje mopogore maonge yweyo kata ndruog joriemb loche toling ma ok losi wi wachno. Rochruok mag arita bende gikoni en midhiero magisebedo ka gikaloe e thuolo malach gino mosemiyo jowetegi owito ngimagi to chutho e pinje mag libamba ma samoro gitere mwandu. Gidwaro jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir mondo miyo donjre wachno kendo migi yudgi ratichgi kaka derepe. Inego wa Sudan, inego wa yorewa, dereva kapo nokwayo kata mafuta, ing'ade mshache. Polis komako dereva, ing'ade msache. Ni okiwuoyo gi polis maber, mane momiyo koro aoro ni pesa tabro ng'ade msachi. Koro iro dereva nigi musonga mawazo mang'eny. Emomiyo na ajali timore. Dereje tero mbio, ng'ato ketini igo trip a beach, Kampala. Koro ido kiol, okinyal, ichuni ni mondo mitim. Koro mano me wakelo gini, mondo mi oganda ong'e gima dhi mbele, ni waol gi unyanyasaji mantiere Tasnia ni. Gari non milion mang'eny, ok en pesa mayot. Lakini kochopo kar chudo, jogi thagi. Jo bosses moko nigi kalenda mopogore gi momwang'eyo. Wan wang'eyo tarik 31 kata tarik 30. Gin bosses moko nigi kalenda mar tarik 80 kata tarik 71. Koro itemo penjiri ni tijni katie ang'o mafaidi. Ukiangalia kampuni mingi zimeajiri watu ambao ni wa nje na walipi ushuru. Siwezi kataja hizo kampuni mimi, lakini ni mingi hapa Mombasa. Tulikuwa tunaomba rais ama anayesimamia sekta ya transport aangalie kabisa
foreigners wako wangapi kwa kampuni fulani. Haya, wewe ukienda pale hauajiriwi na sisi ndio tunalipa ushuru bila kazi. Tafadhali kwa naomba tu muangalie hapo mahali. Riwruok mar joloko and majan mar chai pachoka kwayo piny owacho ma pachoka mondo miyo bag twak gi ten piny Sudan kaluwore gi kum ma giketo ne Kenya e wi tero majan mar chai e piny Sudan. Jaratije mar riwruogno George Omuga okoni okang' ma piny Sudan okawono dhi rocho malich mokalo uchumi ma pachoka to chutho ni mar Sudan en achiel kuom pinje 5 mosebedo ka tiyo gi majan mathothne wuok Kenya. Kumno okoni otimore seche mamoko kuom majan nitiere meli kitero Sudan ka containers moyo 200 bende pod nitiere port ma Mombasa monego bed nitere pinyno. We have buyers and exporters who have running contracts with the tea importers in Sudan. And these running contracts, the buyers have already shipped out teas that are on the high seas. Some are lying at the port at Port Sudan. Some teas have been bought distant for Sudan market for the last 2 weeks that are still lying at the warehouses in Mombasa. The above will negatively impact the tea auction prices and have a serious negative economic consequences in terms of the farmers' returns and earnings. We therefore would like to request the Kenyan government, this is the immediate action we are asking the government to do, to urgently engage the government of Sudan to allow buyers and exporters of tea from Mombasa a window of at least 1 month to clear the already dispatched teas destined to Sudan, the teas in the high seas, and the huge stocks bought for Sudan market that are still lying in the warehouses of Mombasa. Wachako ka uyo matin an somo moko kuom otekara mogiler kendo waneni makare kawanu yoma okela gi jonyuolna an Stanley Chieng Rovel kawuok Ratanga aneno weche matimore malero kamano mogiler kendo waneni makare asesomo ote mari kanyo Stanley Chieng ma Brighton kawuok Ndhiwa keto wanga e wang joyi mar Ramogi kamano Ramogi TV Simfroza aneni makare anakoth Diego Costa Ward Migori Suna West Sub County chwalna emos ne my lovely wife Phoebe Atieno nyar Kisumu Karateng kod nyara Emma Triza kata Purity Ramogi en gent kawuok Siaya kwa mondo konya kod gimia ikwayo no okapar ka en gime nyalo chiwgi kinde porono ni en kamano to wabro neno kaka wachopo iri ka kamano wadhi duka matin waduogo gi weche mathoth. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E dwe mar adekni, wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist.
Kokalo kuom yie, chir kod ng'uono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade ni Yesu ni nigi teko mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dongwa rengwa ne wang' Yesu. Dongwa rengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. Kama hera onge tong'. Oluoch kwaru no era kendo nwadak kode maber. Chuny ariyo chiegni chako wuoth moro ma biro miyo gik moko kethore. Koda sani okenye dak kodi. Chuny ariyo marowere ma nigi ngima maber ne oriwore kanyachiel kaluwore gi chenro mane oketi. Nyako siku gero simba. Kata kamano, e bwo hera mane gin godo, ne nitiere wach moro mopondo. Ok anyal wacho sirino nikech ne misekelo gima ber madhi konyowa. Be hera gino inyalo geng'? E Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni pau tuke mag skunde sekondar gwenge mag Nyanza ma osebedo kadhi nyime skund sekondar mar yawuoyi ma St. Joseph Rapogi kochakore tarik 12 dwe mar adek higani kiny ne chopie giko. St. Mary Siala kiny romo kod skund yawuoyi mar Kisii tugo mago pitch agoko kata rugby. Ma en higa mar adek ma oluwore ka timbe ariyogi dhi romo e finals ka Kisii High osebedo kalo St. Mary Siala. Kata kamano japuonj maduong' mar St. Mary Siala Mr. Victor Omondi wacho ni kiny gintiere kod geno mar bedo joloch. Skunde mamoko ma kiny tugo gin skunde yawuoyi mar Manyata ma yudore e kaunti ma Migori ma kiny romo kod sikul mar Maseno e opiche mag handballs. Skul mar Manyata ema ne okawo kombe mar handball mar gwenge mag Nyanza higa mokalo. Skund nyiri mar Kadika bende kiny ne romo e final kod skund nyiri ma Nyakach e tuke mag handball. Asebedo kwa tugo achiel kaka sade to i semi-final ne Nyabondo chandwa matin, lakini nikech experience ne walogi, koro wadhi romo kod Kisii School kiny. Watieko semi-final marwa ka wagocho gi Otaro. Otaro en team Homa Bay. To Manyata ema ne nigo kombe ni, koro nikech wa defend de gombo wani sama wadhi gocho gi Maseno final to wachak wating'o kombe. Gol ariyo kowuok kuom jotugo Jack Onyango e dakika mar 14 gi mano mar Bramwell Simiyu e dakika mar 95 nokonyo klab mar Sofapaka loyo klab mar Nairobi City Stars gonde 2-0 e tuke adhula lig maduong' e pachoka. Ndani ya ligi kuu nchini Kenya. Naye pia ameitwa ndani ya timu ya under 20. Ambaye kocha wake naye pia anamtazama Lloyd Muyonga. Amekewa Jack Ong'anya! Ameachilia bunduki mpaka nyavuni huko. Fupi naye Donato Okelo. Leta ndani huku tena. Dakika ya mwisho kabisa. Batoto ba Mungu Bramwell. Ikruok ne bago tuke mag rollball pinje duto jotugo matindo serumo yanga kariruok matayo tuke pachoka lero ni tim Kenya nigi geno mar kawo kombe tuke go ma ibiro bagi e pachoka ma biro bedo tielo mokwongo ma Kenya bago tuke mag rollball pinje duto tuke go ma ibiro bagi e lap ma Kasarani Indoor Arena e kind tarik 15 nyaka 22 dwe mar 4 higani. Kenya osebedo katimo maber e kidieny mar jotugo madongo yawuoyi gi nyiri ka nyaka sani tim mar nyithindo biro tugo no kuom thuolo margi mokwongo. Currently, the seniors are the world champions, both men and women. But now we want to move down to the juniors and see if they can also pick up and do what their senior counterparts have been able to do. Yeah. So, but today we are launching, just telling people that the World Cup is coming, so that people are ready for it. They can come and watch.
and enjoy the game. Roma Kenema Timothy Group Motis ni Sekafa Technical Study Group TSG dhinyi mebo ma Nairobi kendo biro rumo tok ndalangwen. Tiegruok mar TSG osirgere ruok ma Sekafa kachiel gi ruok matayo tuke dhula pinje duto FIFA kendo kelo kanyakla pinje 14 kamotingo Sudan, Ethiopia, Kenya, Burundi, Tanzania, Djibouti, Uganda kid pinje mamoko. Tiegruok no itayo gi directors e ruok ma tuke dhula pachoka gi piny mar Tanzania Michael Amenga gi Oscar Mirambo kaka giluore. Nashukuru tumekutana na watu wengi wanatoka nchi tofauti tofauti, kwa hiyo mnabadilishana mawazo na kujua vitu tofauti tofauti. Mimi nimetoka Tanzania lakini nimekutana na watu wametoka Djibouti, wametoka Uganda, Kenya, lakini Sudan, Burundi. Technical study group is a specialized training yenye inahusu football experts kusaidia kwa development ya football using the 4 components of football, which is technical, tactical, physical, and mental. We thank CAF and Sekafa that at least they've impacted us with knowledge to see how we do things, to see that how do we reach on the conclusion, how do we get the first 11, how do we evaluate the tournament. I still congratulate the CAF and the Sekafa, and of course even Kenya now hosting this kind of the study group, which I feel it will be good for us as Kenyan again for the CHAN coming, and of course for the other upcoming tournaments for Sekafa. Ramogi mano e thuolo mane wantiere godo ne chenro molo seikore ne chenro mar Ramogi Night omiedo ni mondo miawenu thuolo makene ne joera mag Ramogi Night. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni nyinga Simfros Okinda. Jaloko maro kinde gi duto ne Elizabeth Otieno.